Wach mar sirikal chungo chenro mag chiemo e sikunde kochakore gi komenda mag 2024-2025 pod nyuolo paro mopogore opogore e pacho ka. Jotelo mawuok e kaunti ma Busia wacho ni kwan mag nyithindo ma biro bedo kod nong'no nyalo medore poni chenro ni ogol oko. Cleophas Oluoch nigi ler mar wach. Sirkal kaunti ma Busia yudo sir mar chiemb kony kawuok kuom riwruok mar World Vision ne jopuonjre alwora ma Angurai Teso Manyandwat. Chenro ni bende ogojek gi otuo ma NutriCare Feeding Program kendo ni kod ageta mar chopo ne jopuonjre mohew 50,000. Jatend migawo mag weche mag somo e kaunti ma Busia e kinde mane orwako michgo owacho ni chungo chenro mag chiemo e sikunde biro rocho somo ne jopuonjre. Kwa Kenya tunajua data yetu, statistics zetu ya mambo ya stunting growth, malnutrition na underweight. Statistics ni mbaya sana. Kwa hivyo hii lishe bora imekuja kusaidia hayo mambo. Kwa hivyo tukutoa hii mpangilio kwa shule za watoto inamaanisha kuwa tunarudisha population yetu nyuma. Hapo mbeleni tutakuwa na watoto na watu wakubwa ambao wana vitu ambazo walikosa wakiwa wadogo. Wacho ni karadoko ni sirkand kaunti ogolo chiemo kaka ochele, mauta mar tedo kod chumbi. Enting mar jonyuol golo oganda mondo konye chiwo chiemo makare ne nyithind sikul mag nasari e kaunti ma Busia. Hii mambo ya school feeding venye tumesikia hapa, watu wamepata kuongezeka shuleni. Kwa hivyo mambo ya literacy rates pia, high literacy rates, tusipoangalia vizuri na mpangilio endelee, tutakuwa na watoto ambao hawanaenda shule kama wamechelewa kwa sababu hawakuwa na haja ya kwenda shuleni sana, wengine hawakuwa mahali maskini, wengine mambo ya chakula kwa baboma. Kwa hivyo hii pia inafanya watu waende shuleni na hapo inasaidia ku reduce our high literacy rates. Issue of enrollment of learners, it's growing in our schools, and also the learner attendance in terms of the lessons. Absenteeism must be reduced. Kamachielo, jaod bura manambale Geoffrey Mulanya olero ni chenro no onego kete chik ni mar kogole to biro rocho somb nyithindo ahinya mawuok e anyuola ma jochan. I want to urge the Minister for Education, please consider releasing capitation money in time. Last time you told us you have released money when the schools had closed. Itaenda kufanya kazi gani saa hiyo? Mulanya mane oloso e nyasi machielo wacho ni od bura onego bi orangane chik mar neno ni chenro mar chiemo e sikunde ok omul kata ogol e budget. Nitakuwa mmoja wa bunge ambao watahakikisha tusukume sheria to entrench the school feeding program policy into law, so that ikiwa sheria itakuwa ni must waziri wa education kuhakikisha kwamba pesa ya school feeding program haikui diverted kwa other activity. Weche gikoro biro manandalo manok tok jotelo mawuok e kaunti ma Baringo wacho ni gintiere gi luor ni jopuonjre biro weyo dhi sikul nikech gionge chiemo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.